Some Turkish citizens were also abducted in Nairobi, apart from our Ugandan friends who have been abducted. Watoto wetu wa Gen Z wengi tangu waingie bungeni kudemonstrate against the finance bill 2024. Wale watoto wamekuwa wanachukuliwa moja kwa moja na wanapotea. Jotelo maketo sirikal tesre omedo seyo tend piny kaluwore gi timbe mag teko jopiny kendo olal kodgi. Wachung' gi rais, jodolo bende mag Nyasaye bende wan go, to weche mawuok e dhowa nyaka walosi mondo wuog weche mabeyo. Moko kuom jodolo e kaunti ma Migori opogore e paro kod jodolo wetegi makoro seyo jatend piny Kenya William Ruto ni tich otamo. Sisi kama governors, we don't have to beg the controller of budget to do your work. Moko kuom governors ywak ni jaka budget Margaret Nyakang othiro dongruok mag kor gwenge kuom deko puodho menda madhine counties. Machigni nya kwara mogo jwange chendro ni mar migago ka obroklo ni weche maoido meso mag weche manyien odichiengni ma kawuono kamoro moro ma intiere akwai ni bed koda ka chako nyaka ang'wati kunyalo tudri koda namba mar 30600 kata x marwa @RamogiTV James Opondo Senior. Machigni nyinga en James Opondo. Obila e county ma Homa Bay ondio miyo moro ma jaigni 28 ma itudo gi nek mar nyathi ma jumbe 2 kadaka makadele sub county ma Rachuonyo North. Miyono ma en min nyithindo 3 wachore ni nonego nyathino ma wuoyi e ode ka poko kawo ringre mare kendo wito e puoth oduma kano wuoyo gi jofwambo. Komanda mar obila e sub county ma Rachuonyo North Lydia Paeteyie olero ni miyono ne onegi jogweng' kodonje puoth oduma koting'o nyathino ka bang' dakika machuok nowuok e puodhono maonge gi nyathi. I recently gave birth to a baby, and the mother was seen getting into a maize plantation at Kadel area, and later the members of public saw her without the child. So this prompted the members of the public to intervene and try to establish where the child is. Later on, the mother took the members of the public to where she has dumped the baby in a maize plantation. Walimpiga. That is how she was able to provide that information, and she was taken to Kadel police post, where we were able to rearrest her, and currently she is in our custody, waiting to be taken to the court. Regardless of the challenges in life, it is important that we keep our children as gifts. The children belong to the community. It is proper that we take care of our children. Moko kuom jodolo e kaunti ma Migori opogore e paro kod jodolo wetegi makoro seyo jatend piny Kenya William Ruto ni tich otamo. Jodolo mag kanisa ma The Power in the Blood of Jesus Christ Gospel ka otelnegi kod Bishop George Odera wacho ni kanisa onego tije mar lamo ne piny kendo ok ber ka gidonjore kod tich mag jotelo. Bende giwacho ni jatend piny Kenya pok omi thuolo mondo otine jo Kenya makare ka gimedo wacho ni jodolo nyaka koro chung e adieri. Wa support rais, wachung' gi rais, jodolo bende mag Nyasaye bende wan go, to weche mawuok e dhowa nyaka walosi mondo wuog weche mabeyo magero. Lep tin to lep nyalo wang'o piny te. Koro miyo jodolo koningo lewa bed gi weche makier, to lewa onego bed gi weche manie muma mondiki. Jaduong' William Ruto ma president marwa, jopiny ema poko wene thuolo gidiye mondo emomiyo podo gineno ni okoti. Tong' nenu wene nafas mondo opar gik mono ndiko, ke sama nuwuoyo gigo ne karande ne ndikone en gi gige logbook. Samu wene nafas ubro yudo ka wechego obro paro gi kendo obro timo gi maber. Jatend duond bura mar DAP Jane Wamalwa ochayo sirikand Kenya kendo lero ni wach mar teko ji pacho ka nyaka tieki mapiyo. Wamalwa mane lose kar chung' od bura ma Butula e kaunti ma Busia koni Kenya sane nyinge rach kaluwore kod wach teko jatend kweth makwedo piny Uganda Kizza Besigye. Kuna watu kutoka Uturuki, some Turkish citizens were also abducted in Nairobi,
apart from our Ugandan friends who have been abducted. Watoto wetu wa Gen Z wengi tangu waingie bungeni kudemonstrate against the finance bill 2024. Wale watoto wamekuwa wanachukuliwa moja kwa moja na wanapotea. They are disappearing. So we are not just talking about abductions, we are talking about enforced disappearances of Kenyan citizens and non-citizens. Na hii deal ya SHA inaumiza watu. Hata hapa Busia, watu wengi ukienda dialysis hauna pesa, na dialysis ni mara 2 kwa wiki, unaambiwa toa cash 20,000. Watu wengi hawana pesa sasa. Jatend mawuok Kimbo mar Kenya jatend piny William Ruto kama giwacho ni okoso miyo tend counties luoro kagiloso Kakamega. Governor ma Kakamega Fernandes Barasa kod nyawadgi ma Vihiga Wilbur Otichilo wacho sirkal kuom koso chiwo omenda mar dongo counties e kinde ma owinjore. Jotelo bende oseyo apis jaga budget mar sirkal kuom deko podho omenda madhine counties. Bende ginyiso od bura mar Senate mondo omed chung motegno kod counties kata doko ni sirkal mamalo to dwaro ng'ado wi omenda no. Ayego was a very strict person and may not as the newly elected chairman of KUPPET. We have a few officers and offices, constitutional offices, who are frustrating devolution. And I want to call out one office, the controller of budget. Sisi kama governors, we don't have to beg the controller of budget to do your work. Pesa zilitoka katika serikali kuu 2 weeks ago. Shilingi bilioni 30 for the month of September. 3 days ago, I called out the office of the controller of budgets kuambia kwamba the issue of approval of requests, we should not be begging, we should not be letting our CECs na chief officers kwenda Nairobi ili wapate approval, and yet all the 47 counties have a controller of budget coordinator ambaye anaangalia hizo requests before they are sent to Nairobi. Senate, please save devolution. It is only Senate who are going to save devolution. And devolution, if we lose devolution in this country, we will go back where we were. And as of now, devolution is under threat. That I can tell you as a governor. Because what we are going through as governors, you will not wish to become a governor. Thieth koro geto lombo jo Kenya mondo dikre okumba manyien mar thieth mar SHA kokalo e rombe mag lemo e kanisni. Limbe mare kuonde lamo kuma ne ogeto e nyirombe mag kanisni. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni ne okwayo oganda mondo ondikre okumbano manyien ka wacho ni en kod ber modhuro kendo medo ni sirkal tiyo mapiyo e kedo kod midhiero manitiere e okumbano gi sani. Appreciate the work. Niambia kwamba ningependelea kuabudu katika kanisa. Kama serikali tunasema ndio kunaweza kukakuwa kuna changamoto iko, lakini sio kusema tumelala tu bila kutatua zile changamoto ziko kwa system. Unakuta saa zingine umeshindwa labda kuupload dependents wenye unafaa wakuwe wako pale kwa SHA. Saa zingine umeenda ile hospitali yenye sio contracted, na kama haina contract hawataweza kulipwa na SHA. Sasa unaona changamoto inakuwa mingi kiasi. So tungewaomba wananchi wa Kenya na aswa nikiwa hapa mbele ya Mungu na kanisani, tushikane pamoja, tushikiliane ndio tuweze kufanya mambo hii ya afya katika hii nchi. Kidogo uongo ikakimbia ikafikia watu kama sijatoka kwa ofisi. Sasa beli nilitoka kwa ofisi nikakuta uongo mingi imefika pale chini. Mimi ningeomba ukiona kuna kitu inakulemea, tafadhali
Kuna wale watu wanaitwa community health promoter, muulize swali pale. Kuna wale watu wanaitwa chiefs, waulize swali pale. Na hata kama kanisa mkitaka tuwaletee watu wa Social Health Authority hapa, sisi tutafanya hivyo, ndio mkitoka kanisani ile siku mtu ataweza akauliza maswali mengine yoyote. Jatend migao mar aluora Eden Duale okwedo weche ma osebedo ka luorore e mbui ni piny owacho ng'ado kendo ketho yien e bungu ma Karura. Golose e kinde mane olemo bunguno, Duale oyango ni ging'ado mana yiende mane opidhi mosetegno kendo gichano pidho yiende mag nyaluo mabiro konyo e rito aluora e bungu ma Karura. Ogolo siem ne jogo mane ogoyo pichago kendo keto e mbui konyiso oganda jo Kenya mondo tang' gi jomiriambo ma ok dwar ber ne piny Kenya. Duale owacho ni bungu ma Karura nyaka riti maber kaluwore ni en kama osebedo kar limbe ne oganda jo Kenya maromo 70,000 kendo giyudo more seche magitimo limbe kanyo. It is not possible to come and fell all the trees at the same time. And that is why there is a plan that every year we are only cutting 5 hectares. And that plan is here. It has been shared in our Facebook page. It has been shared on our website. It has been shared with all the stakeholders, everybody who visits Karura. And I want to assure you, Karura Forest is not a production commercial forest. Karura Forest is an indigenous forest. And we are trying to restore it where it was many years ago. And I want to say it very clear and categorically that Kenyans enjoy and they can enjoy the 2010 Constitution. They can enjoy the Bill of Rights, the freedom of expression. But we will not allow individuals in our country to use fake news, propaganda, to mislead the citizens and more so the neighbors, the stakeholders, the 70,000+ Kenyans who enjoy every day, every weekend, 7 days a week, this Karura public forest. Anyuola moro e gwenge ma Emurua Dikirr County ma Narok ywak ne tend arita kwe mondo okonygi e mako chich moro mane ochuoyo wuodigi kod pala nyadinwoya bang'e to oringo olal. Jodak makono koro medo dak kod luoro mathoth mar monj machielo bang' achijno monjo kendo nego jal moro kinde machuok kende bang' ne monjo jal moro machielo ma ochuoyo kod pala nyadi 14 bang'e oringo olal e bungu dweche 6 mokalo. Sasa hiyo mtu hakuona mtu, alikuja tu sijui alipita wapi paka aingie ndani akadungwa hiyo mtu. Sasa sisi tunataka usaidizi kwa hapa Tarotwe. Even this village we are living in fear because the guy we don't know where he is, we don't know his plan, and we have heard that he has a number of guys he want to kill as well. Nataka kuomba hii serikali yetu ya William Ruto, hii watu wa Emurua Dikirr ichunguliwe makini, iangalie makini. Hii watu wametatiza sisi kabisa. Tumeenda huko mara 5. Ameniachilia watoto wachanga, walikuwa wanategemea sana. Sijui nitafanya nini, nitaanzia wapi, kumalizia wapi. Nya kwa mongojwange kanyo emakao yue mara mokwongo hako en kikidhi mabor bende wantira chiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook. Jako Uma wacho ni oneno Ramogi TV kendo chopo ne yorno makare ka entiere county ma Migori. Regan Panyako wacho ni migago chopo ne yorno makare ka entiere county 044 mano county ma Migori. Opija Jachuma wacho ni owuok Nyamasari ya Kisumo kendo wacho no neno malere kendo makare ka oketo wang'e TV mar Ramogi kendo weche manyien chopo ne e yorno makare. Wacho ni en kod min mare en kod mamane
gi owetegi. Regan Panyako wacho ni chopo makare ahinya ja picha nyakona mojo an kikidhi mabor nikech pod wan gi weche modhuro. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitai boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Kidliek no achiel maber nigi achiel marach. Kitelo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ke ineno kiyanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano chako timo gini kendo. Classification meeting moka. Oyo. Kose yiere jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo kocha. Ber mar ng'ato papi e lach. Ka papi e tekni to loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa loc commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Senator Mama Kweni Dan Manzo oseyo kit chenro mar bade migawo mar tije mar manyone rowere tich madhi nyime pacho ka owacho ni mago miriambo maketho ne rowere kindegi. Ka oloso Makweni e kinde nyasi mar yango bug Professor David Mailu, Manzo owacho ni tend Kenya Kwanza okoseketo alwora makare ne joket mwandu makoro sani dar pacho ka dhi e pinje mamoko. Medo ni paro mar sirikal mar tero rowere e pinje maoko maok giketo chenro makare mar chune gi arita makare sama gin kono biro kelo midhiero mathoth mag thoe ma osebedo ka nenore pacho ka. We do not have proper systems of making sure there are investments in our country. By high taxes, we have chased away investors. The godowns in the industrial area now are empty, and that's why our own citizens are going to suffer abroad and work for the same small salary they would have gotten here, given them hope, given them an opportunity to grow, and let them be employed locally. So we need investments by locals and by foreigners in the country. Right now, they have moved to Tanzania, they have moved to Rwanda, they have gone to Arab world because the tax situation and the political situation is so polluted that a foreigner finds it difficult to invest here. There must be political certainty and stability of a nation so that investors can put their money here and can employ the young people here. Moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mar joma mine kaunti ma Siaya ochako chenro mar jiwo joma mine mondo mi odonjre e chenro mag loso chike makonyo e gayo midhiero ma ikelo gi lokruok chal mar kor lwasi. Riwruogego oriwo Siaya Muungano Network, Lamu Women Alliance, Crown Trust kod Women Empowerment Link. Geto chiwo thuolo ne mine mar sumo paro kendo nyiso chenro magisebedogo e gayo midhiero mag lokruok chal kor lwasi. Magi timo kokalo kuom chenro motisni Voices of Climate Action kata VCA ka bende ke jiwo mine mondo donjre chenro mag pur mageto loso kor lwasi ka achiel gi chenro mamoko. Ne giwuoyo nyasi mar kedo gi midhiero ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi kaunti ma Siaya. Particularly in shaping policies and decision making in climate change.
Koro wangeni mine kale impacts mag climate change gin disproportionately affected gi climate change. Koro wabiro kai ni mondo wamigi platform mondo gi share their stories, gi showcase initiatives magin godo mopogore mar address climate change, to pia gi influence policies magin gender responsive. Nyaka ne Siamu Ngano Network chak timo program gi mar Voices on Climate Action masebedo kaka champion kodgi advocate for climate justice through smart agricultural practices. Practices magwa mag agriculture moatimo Asiolado gin mago makonyo gengo kor lwasi ama dak kata ka lokruok obede kor lwasi wanyalo dak ka watimo gigewa ma ok wabed affected. Timo penj maduong' mar klas 12 KCSE thothne miyo jopuonjre bedo gi geno mar goyo kanga machielo. Motelo ne penjno, skunde bago alama mar neno ni jopuonjre otimo penjno ka gingima ma opogore kod chal mar Ned Obech. Alwora mare en jotuo wetene. Kata kamano, Ned omako chunga ni tuono ma osechande kuom thuolo malach ok nyal chungo lek mare. Jafwambo marwa Efi Nyakidi leronwa wuoth mar Ned mani kod kansa mar remo kata leukemia kendo osebedo ka timo penj mar KCSE kar thieth ma Kenyatta. Konchiel, Ned goyo lweny mar tuo kansa mar remo ma dho ngere luongo ni leukemia. Komachielo, en lweny mar chopo lek mare. Ned, ma jahigni 18, otimo penj mare mar KCSE ma higani e kar thieth ma Kenyatta, boma ma Nairobi. It's painful, like I expected to sit in school, but since I had no choice, just have to cope with it. Like it's a bit scary because the invigilators are new, like I don't know them like that good. Olero ni tuoni manoyudego kotin osekelone chandruok ahinya to rocho chenro mage mag somo mar ni osiko kodang'ni kuonde thieth kaluwore gi rem makinde ka kinde ma bende osemone timo gigo mohero kaka tugo adhula e kind mamoko. I was not in school and then I report back. So they helped me like to write notes, and the teachers also do help me like to recover the syllabus that I lost. One thing is you're restricted to do most of the things like rigorous activities. So I can't play for like 90 minutes, maybe first half, or maybe like 30 or 20 minutes. Jodongo nowacho ni rem mar nyathi mana janyuol e madenge. The journey I've walked with this young boy, it's not easy. Tuoni mosechando Ned kuom thuolo malach. Min gi Florence Atieno lero ni osekelo dang'ni mar paro ne owadgi Ned matin kod en owuon. Sometimes teacher used to call me asking me about the boy. This now the younger brother, cause he was somehow upset-minded in class. When the teacher asked him, why are you not happy? I used to say, Mom and Ned are in hospital and I'm left at home with the relatives. Min Ned omedo ni bedo ni ene janyuol kende, tuo Ned osekelo ne pek mar ni yudo thieth makare ne wuode, ok osebedo mayot. Being left with a child who is a sickler, it's not easy. Ned is in and out from hospital, and it's really demanding. There was a time I was at home and he was admitted. They called me, Ned has been discharged. When I was going there, the bill was too much. I was almost fainting because I could not raise that money. From there, you start calling all kind of friends in your call phone to support you, raise the money. Bende kaluwore ni thoth jopuonjre wetege oge kod ng'eyo makare e wi tuo mar leukemia kata dier e wi gimomiyo siko onge skul. Ned wacho ni moko kuom gigoyo mbaka, kuotho kendo nyiero e wi chal mare. Gino maseche moko miyo oparore ahinya. Sometimes I just feel like
I'm scared even to tell them like I have this condition, so just keep it to myself. In school, like mostly ask me if like I have HIV AIDS, and like sometimes it's so traumatizing to hear that, and some of them do understand, but some still even go far and even start to make fun of me. Kalit mokadhe nenore wange Mined lero kaka pek mar thiedho wuode oseinge kendo nyaka sani osiepene emoka oting maneno ni Ned yudo thieth makare. Najua hii condition yao inataka special attention, akuwe na daktari mmoja. Ndio anakoso, ndio unaona marafiki wamekuwa wakinisaidia kidogo kidogo, ile tu kidogo tunalipia, alafu ndio anakuja na but at times ikiisha kama tuna namna we go back to the general. Kwano menda mowinjore ochul tok Ned bedo e kar thieth kuom thuolo duto mosebedo kotime penj oinge. Kendo koro geno mare en kuom jogo manyalo konye mondo ter Ned e piny India mar yudo thieth mar loko ndhudho ma ichogo midendo ni bone marrow transplant. Ka koro thieth makama emodongo kaka geno mar reso ngima wuode. We are planning to go to India for bone marrow transplant for Ned's case. So currently I'm jobless, and I'm appealing to well-wishers who are willing to support us, get the money so that Ned can come back to his normal health. Bedo ni tuo mar kansa ni kod pek mar thieth kendo goyo lwenyno biro kod midhiero mopogore opogore. Dibed ni ene gino majiwo Ned kendo dhire mar goyo lwenyno. When I'm sick, I don't feel like even coming to the hospital. Like when I just remember I'm going to be like pricked every time. So like I don't feel like even come. Like one thing that motivates me, it's that I just accepted that I have the condition, and I do love my mom because she's the one who always supports me through it. Kaluwore gi chandruok mokadhe, Ned koro geno mar bedo laktar mondo miyo kony jotuo moko. Wuodh Ned en ranyisi mar teko kod geno. Kendo e nyim tuo kod midhiero gi duto, Ned onyiso ni onyalo muomo tembe duto. Nyikwa Ramogi, od thieth olokore od penj ne rawerani ma Ned. Alam maduong' mar Ned en mondo miyo changi kendo chop lek mare. E Finya Kidi, Ramogi TV, KNH, Nairobi. Erokamano e Finya Kidi kuom lipodno. Walemone wuodno ageno ni obro dhi makare, ka bende penj ma otimono wakwayo ne hawi maber ne obro kalo kendo odhi nyime gi sombe. Ka wadhi e kaunti ma Kericho, ni jatend piny William Ruto noyuoro e alam kanyasi kanis mano biro kanyakla e kaunti ma Kericho kar chung od bura ma Sigoet Singoin, kama ne otene gi jo od bura mathoth, kama bende noting'o jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheruiyot. Jatend piny William Ruto okwayo oganda jo Kenya mondo ondikre e okumba mar thieth. Nilikuwa hapa juzi karibu miezi 3-4 iliyopita kwa mambo ya maji ya Kericho Town, na wakati huo muliniuliza kama tunaweza kupanua maneno ya sewage system ya Kericho Town mpaka ifike kule Litein. Mimi ningependa kuwaambia ni kweli, kwa sababu Kericho Town inazidi na kupanuka. Sasa tumepata pesa ingine bilioni 1.2 ya kupanua mambo ya sewage system ambayo itafaa Kericho Town, itaenda mpaka kule Litein. So hiyo program inaanza kuanzia Januari, Februari. Tumekubaliana na serikali yote mbili tuweze kusongesha hiyo program mbele. Nya kwa mgojong kanye machopogo giko weche manyene chendone mar migago. Agoni kamano kuma bedo koda ote odhuro kata kamano director mara Robert Ofula nyisa ni ikete mana gi kanyo
Agoniero kamano kuom bedo koda kwa ni mondo bedo kod odiochieng' makare kochopo saa 1 gi saa 3 obro ni weche ma wayudo weche mesawa mag weche manyien ka ipewe mag tuke club mar The Great Manchester United bro rakore gi club mar Ipswich. Wabro neno kaka bro chalo kata kamano Chelsea sani wago ji kaka dhi wadwaro mana Manchester City gi Barcelona gi Real Madrid kore ukanyakla bedo kod odiochieng' makare. Nyinga en James Opondo Willis TM. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Jowe makatwenga jo Kisumo ka Julu poch gi paka moro ma untiere ka achiel gi jo Ringa. Kushtuka